Ramogi en kinde machielo ma warwakni machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Magi gin weche mag kage kacha, magi mabende waluwo ni kaachiel koda mago mosebedo ka timore ka gin mawadwa ni wami gi sani kum thuolo mabiro. Miyo bed koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Kweth mar Azimio obago kampeni gwenge ma Kiambu ka gigeno chwalo huma mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. Baba hapa venye ilikuwa ground mara ya kwanza ilikuwa tumejaribu kukampenia yeye na mambo iko sawa. Sasa hizi ground inasema venye amechagua Martha Karua, tunafurahia sana. Naona mambo yetu kama hii sekta ya jua kali ya bodaboda naona itainuka sana. Na najua uchumi venye hizi maharibika, najua baba ataitengeneza wakiwa na Martha Karua. Hiyo ni serikali mzuri sana. Serikali imekomaa kutoka kitambo, amekuwa kingangania hii kiti ya urais na mwisho sasa tumeona tumewapea na watatufanyia mambo mazuri sana. Jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya Martha Karua obago campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya gwenge ma Tharaka Nithi. Karua ni e kisera mar ombulu ka ogeno lombo jomasawa mar Kenya mondo bi olutnegi ombulu. Tulikuwa kwa serikali ya Rais Mwai Kibaki tukiwa na Raila Amolo Odinga, niliboresha sekta ya maji, hata nikaja hapa kuwawekea maji. Naye Raila akaboresha mabarabara, zile zote barabara kuu naona mchoro ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Uliza nani mwingine anataka kiti, ameboresha kijiji moja. Kijiji hata sio nchi. Na wale ambao hawana kakiti kwa sababu economy iko chini, kuna ile 6,000 per month ambayo tutachungwa na baba. Wangapi wanataka Kenya ibadilike, upinzani uishe? Watu wanapora mali ya yenu, alafu anakuletea kidogo ingine anaficha kule, anakuambia anakusaidia. Anakusaidia na nini? Ramogi ogai mar UDA William Ruto kod lange mag Kenya Kwanza ni Nakuru kama gitimo e romo kod jolony weche mag ohala ka bende giseto ombulu e gwenge ma Nakuru. Tumeunganishwa na jambo moja, uchumi wa taifa letu la Kenya. Hapo ndio, that is the meeting point. And we have come to appreciate as the parties in Kenya Kwanza that this moment in the Republic of Kenya is the economic moment, and it is about getting every citizen of the Republic of Kenya and nobody to be left behind, to be engaged in making sure that from the lowest we begin the journey to lift every citizen. Jolar kom gavana ma Kitui Charity Ngilu kod manen seneta ma Kitui David Musila osingori wolwedo sero mbulu kuom jodak ma Kitui ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga laro kom tend piny Kenya yiero ma dwe mar aboro. Ne gitwag gi jofwambo e romo mane obagi gi duol matawi yiero e pacho ka IEBC manokelo kanyakla jolar kombe mopogore opogore e kaunti ma Kitui. Ngilu ojiwo oganda jo Wakamba mondo mi obedie achiel kowacho ni en osiro kom gavana gotiko mar NAK to David Musila ni kod Jubilee to giduto gine Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jotelo medo rido chung margi motegno kendo wacho ni maino margi giketo en ni Raila Odinga oyombo e yiero maduong' mahigani. Wanagombea viti mbalimbali kaunti yetu ya Kitui, kwamba siasa zetu za Kitui kaunti mwaka huu zitakuwa siasa za amani. We are Azimio candidates. We will respect one another in our campaigns and also campaign for the presidential candidate for Azimio. And as she says, we are the two
the only two Azimio candidates, and therefore that suggests that we must be friendly. The other party is UDA is our competitor, and the other party is Wiper, and the Wiper has disengaged and said that they are not part of Azimio. So we, the two candidates, gubernatorial candidates for Azimio, must continuously consult. We are not enemies at all. We first and foremost want to make sure that we are going to win the national government. Wadwane weche mag siasa ni jachung' elaro kom gavana Mabusi Apollo Tuoma ojiwo siasa mondo tim kampen gi kwe ma ok golo weche manyalo pogo jopiny. Koloso gi jopiny Adungosi e kar chung' od bura mar Teso South onyiso jopiny mondo omi kik chik kitgi ne propaganda manyalo kelo tungni e kind dhoudi modak e kaunti ma Busia. Otuoma kod jachung' elaro kom jaod bura mar kaunti no kod otiko mar ODM Catherine Omanyo onyiso jopiny mondo otang' gi weche manyalo nyayo sigu. Tufanye kura ya amani. Wangapi watasema amani iwe? Kwa sababu singelipenda kuona tunapigana mpaka damu inamwagika tu, na baada ya tarehe 9 tunaanza kujuta. Tunachukua mdomo wetu na saa nyingine tunajiita sisi ni Wakristo, na wewe unaanza kuwa chombo cha propaganda cha kuleta chuki. Na wewe ni Mkristo, wewe ni mtu mzima, na kuna maneno mtu akitamka lazima utajiuliza maneno kama haya ni ya ukweli ama si ya ukweli, ndio hata mimi nianze kuibeba kwa mdomo yangu. Unapata ni uvumi tu, kila mtu anapata uvumi, alafu akikuja hapa kwa jukwaa unasema ati huyo Otuoma alisema. Duol mar yiero IEBC bade ma Kakamega ochiwo jolar kombe mag siasa mondo tim kampen mar kwe ka gimanyo ombulu e gwenge makono. Koloso e kinde manoromo kod jochung' e lemo mopogore opogore e kaunti no, jatend IEBC bade ma Kakamega Joseph Ayata ogolo siem ne josiasa mondo kik tem tiyo gi dhok manyalo nyayo sigu kata pogo ganda. Ka gisingo mar timo kampen mar kwe, jotelo mawuok e duond buche mopogore opogore okoni gidhi timo kampen mar kwe ka jochung' e kom mar jaod bura mar kaunti ojiwo jowetegi machuo mondo mi kik nyisgi achaya e kinde mag kampen. Our candidates. So I want to appeal to myself, appeal to my competitors, and appeal to all other candidates in all other positions that this is our county. We don't want our county to emerge as a violent area. Candidates wote sisi ni watu wa Kakamega County, sisi ni majirani, wengine ni mandugu. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba mikutano yetu ama kampeni zetu zitakuwa za amani, kwa sababu by the end of the day ile kitu tunataka ni kiongozi bora. Kweli tunajua kuna shida kwa assemblies mbalimbali, kwa maana sisi kina mama ni shida sana. Tunapitia shida mingi kwa kusimama. Kitu cha kwanza, mambo ya pesa ni shida. Kitu cha pili, unapata community saa nyingine haisupport mumama kusimama. Ndio uliona nikisema mimi napongeza hao kina mama, they are heroes. I told you in the morning today we are having some meeting with security team from Kakamega, and we are just trying to chart way forward so that we have a peaceful and very free elections. But you know what's important is peace. Once we have peace, then the rest will just follow. So we hope we are going to do that. Duol mar jofwambo Media Council of Kenya kaluwore kod tim josiasa mabwogo jofwambo kod ute fwambo moko mathurka. MCK ojiwo jofwambo kod ute fwambo makalo e midhiero makamano mondo mi ochwal ng'ur kata ywak margi kokalo kuom commission mar jofwambo. Ka omedo dhi nyime ni chenro mag wuoth mag nyamburko ne orochore e alwora mar Westlands boma ma Nairobi kae bang' ka johala mag matatu dino apaya e kar chungo geche matudo wuoth e apaya maduong' ma Expressway. Nochuno obila mondo ti kod iro malungo wang' mar keyo jo matatu ma bende ne obago ng'anyo kendo dino yo ma Waiyaki madonjo e chuny boma ni ma Nairobi. Negi pingo okang' ma ogol kata ogologe okang' mar gologe e kar chungo geche matudo apaya mar Expressway. Johala go ma kaachiel kod jowuoth johala mag geche mating'o jowuoth
ne omaki geche 14 bende odinegi etesendo bila kama johala mag matatu bende mane omago gikone noduogo we thuolo kod obila. Jatend obila mar Wang'apaya ma Nairobi Joshua Omokata osingo mar twak kod johand matatu mar neno ni giyudo duoko makare ewi wachno. Lane kutoka Kikuyu mpaka kwenda town kuteremuka na kupanda. Tumeona customers wa magari zetu wakikufa. Saizi in the last 2 weeks we have witnessed 4 lives having been lost kwa sababu hakuna stages. Serikali wakati inajenga barabara involve sisi kwa kitu naitwa public participation ndio tuweze kutatua ile matatizo tuko nayo kama ya stages. We are going to take this matter seriously. We are going to sit down, Kenya, NMS, all other parties involved in this matter so that this does not happen anymore. But the act of closing the road is quite uncivil. Chenro mar kaka ibiro geri yore wuoth manyasani ma oting'o gach okolo ma ibiro tud godo yore mamoko mag wuoth koro serumo. Kambi mar piny Ingeresa mane omiyo oraka mar gero kata goro gedo makamano iluongo ni Atkins Global kawuono ni ochiwo goro ma osetimo kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Chenrono ma iluongo ni Railway City biro kawo lo maromo eka 425 kendo ibiro gere kod omenda maromo siling bilion 28. On the edge of the central business district. So some of the most prime underutilized land in the country. It is currently a live railway site with over 56 lines servicing the Uganda railways, the meter gauge, and the centre for the commuter rail for Nairobi. What we are looking at here is trying to revitalise the city and to create a new beating heart for Nairobi. So geographically, we have the CBD to the north, we have Uhuru Park there to the west, to the southwest we have the railways golf course, and then to orient yourselves from the main roads, we have Uhuru Highway, then at the north, Haile Selassie Avenue, to the east, Landys Road, and then across the bottom, Bunyala Road, so heading down into the industrial area. In readiness with the implementation of Phase 1, the county government has embarked and in some instances completed some of the major transport-oriented infrastructure projects, such as decongestion of the central business district. I think it had been mentioned earlier on here. Negirwa containers e chiro kwayo jodala waduto kata johala duto moma bei maloko ala ni kamora mora mane iyudo ni nyalo loke ot mora mora mido ni nyalo loke bedi loke odno. This is for all intentions a modern market, and there is no way that temporary and unplanned structures will be allowed in the market. So what we've done with the county government is that we have removed all those structures forcefully, because yesterday we gave a notice up to 4 p.m. that anybody who had set up any unplanned structure in the market was supposed to remove them. Nakoromo koro endala bicha nyaka nyocha johala e chiro makibuye boma makisumu doge chiro no. Kata kamano gisechako ywak ewi dhiero magikale kinde magetimo ohala kaluwore gi johala go. Chiro no onge pi, choche bende ni mabor kendo moko kuomgi bende pok oyudo kuonde maguso. Wadani mondo watudre kod jafombo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo mi onyiswa ni gie sane pod ywak gin mage to ginang'o gini ma poneno ni sirikal mar kaunti osingo mar timo maneno ni johala go kobedo gi ng'ur kata ketnegi yore mayot gi lwasi makare mag uso. Millicent kiwinja koro thuolo en mari nyiswa ni weche mag uso e chiro mar Kibuye ndala bich nyaka nyocha johala dogie chal nade gie sane.
kamana inyaba tigi thuloni endi kakane wachako nyonore ka ariyo kinyi ka bende nwanyalo twak gi johala ma bende noduogo kar uso makibuyo kaendi kaka wono kakisewacho ni ginyono ndala beach gidong mana gi ndala ariyo kende to girwako juma achiel kata kamano noduogi kaendi wach magiwacho ni noduogi kae apoya kane komigi wach moro amora ni johala kochopo chieng' makama to bro dok e chiro no to kano dar gi igni ariyo mokalo ywak ma johala gi ywago maduong' en ni sectors matin emoyudo kuonde jot maginyalo use gi kwe makoth ok gogi machieng' ok gogi to kar ohala ni kaka ineno duong' kaka inyalo neno kaendi thothne ineno ka bende johala ojot mane buo mabul kata sani koth biro e boma ma Kisumu kaendi ma thothgi osechako beno nikech ka koth odonjo onge kuma gidhi kane mwandu gi kata gigo magiuso ka bende seche ma chieng' rieny ahinya kaka seche ma chieng' rieny kane wan kaendi seche go eko kar saa 7 buru ng'eny jo apiko bende kadho ka giolo gigo ka giyawo lewni kaka jomtumba jowuoch to lewni go eko kethore piyo kaluwore kod buru bende ne gichwalo ywak ka giwacho ni choche onge kar chiro pi milogo onge to gipenjo maduong' ne tend county gi jotelo duto mochung' ne johala e bomani ni ere ng'ama nyalo tiyo kama cho onge ere ng'ama nyalo tiyo kuma pi onge kwayo magin go maduong' ni jogo mapok oyudo kuonde ma ginyalo jote ka ginyalo loko omi thuolo mondo mi oger stonde gi giwegi kata ginyalo gero gini wuon mondo bi ginyal bedo kama ginyalo use kama nigi arita makare ne mwandu gi ma ok gin gi achich moro amora ni mwandu in go oko ijot go mane e buo mabul mak ng'ata kata gimoro amora nyalo time obed kuo obed kethruok manyalo wuok apoya nono kotenore kod lokruok mag lwasi mopogore opogore kuma bende nyaka nwachak wuoyo gi johala go endi nwatemo ywayo tol ne city manager mano Abala Wanga mondo mi wanyal tudre kode mondo mi wadadhoge wang'eni to gin mipango mage magin godo ne johala gi kaendi mondo mi ginyal bero ngimagi kaka ne gichiko gi ndalo mane gidaro gi kaendi to temonwa nondi nogore Lwanda kaluwore ni nwatemo ywayo tol no endi diriyo didek to ne okonyalo mako simbwa gino mabende pod watemo mondo mi wanyal yudo gi ginyiswa ni to stonde gi eki ne gichiko johala ni gin stonde adi mane johala dhi biro jote to en pesa adi manoket mar loso chilo ni endi mondo bedi e rang'iny mane owachi kata picha kata map mane otang' ni jochiro gi engi ng'ata bro bede bwo tipo machieng' ok goye to koth ok goye kane wang'i alwora nitiere mine ma bende gin johala madhodho to gin bende gin e chieng' gi nyithindgi ka giuse chieng' nyathi be nie chieng' nyithindo ywagore kon gi kocha to nochik gi ni mine duto madhodho matimo ohala ibro gerne gi kar gi tenge kuma gibro use to gidhodho nyithindo ma onge luoro moro amora e sama gitimo ohendgi ka ok kamano bati gi thuolo ni endi abro weyi nikech wach ni pod wanone kendo pod wanyonore kaendi mondo mi watim winjo ywak gi endi gi geno magin godo gi gino ma Tend County bro timo mondo mi olok ngima johala gi eki makoro oseduogo kaendi ka giwacho ni ohala sani rach nyithindo gi nyatero skul gik mang'eny timore e ngimagi tamogi kata pimo ni to gibro chako gi kanye ka ok kamano to an kuom dhi nyime ka wambe pod wanyonore kaendi mondo waluni wechegi machiegni mondo wakolnu gi kukugi kaka gitimore e Kibuye kaendi bati Kamana Nyamili Center Dhiambo amora ahinya kaka imedo luono wach johala kod gigo ma owinjo bed ni timo mar loko ngimagi kata miyo ngimagi bedo gi yot e kinde ma gitimo ohala e chiro no manyien ma Kibuye ma koro sani ogernegi madi med luono gi kendo imed keto nyikwa Ramogi wiko gi kuom gik matimore nyikwa Ramogi mane gi chakruok bedo gi giko mare kendo daher mana mondo mi alidh ni e milome moro ariyo nyakwara nyagem niko ndani Ramogi TV ne od waero kamana ahinya inbine kindiko kanyendo nyakwa Ramogi ma ok watimo sani wabro timo saa 1 gi saa 3 saa 1 en weche manyien mag ang'ich welo koromo saa 3 to imore omiyo kete mane Ramogi TV kinde duto nikech ma e odwa nyinga en George Bati bang' thuolo machuok DJ Vic biro gi ngoma wake oriti masani